kamod ni riwruok mar jopuonj mar KNUT e kaunti ma Siaya koni piny owacho osetieko nono skunde mag primar manie kaunti no kendo puodho mago mabiro chwalo somo mag junior. Jagoro mar KNUT e kaunti no Dunga okwayo jonyuol mondo orwak paro margi mar migawo mar somo mar twang'o uniform manyien ne jopuonjre ma onge ng'ur moro amora. Bende opwoyo piny owacho kuom yie chulo ne nyithindo kata nyathi ka nyathi omenda manyalo romo siling maromo siling 15,000 mar somo e junior sekondar. Wach ma sirikal owacho mar loso board of management ma mondo mi ong'i wach uniform mar nyithindo ma junior secondary school aparo ni gin kare. En kare to ni mar nyithindo gi chan kod geno moro ne gidhi e okang' machielo mar somo. To sani koro kako chuno gin mondo gidong' ka e primary nyaka wamigi pogruok moro ma nyathi adwa no wamiye picture moro primary odonjo man gima dhi muto mowuoye ni sirikal osekawo wach mar kelo buge 12 mane na ting' mapek. Sirikal oseyie chulo ni nyathi ka nyathi siling 15,000 e higa. Mano en ting' bende ma ok yot. Omiyo kamodong' matin mar uniform ni janyuol onego ting'.